mondo nege. Gi jomage. Gi jotij sirikal, gi rais mosebedo godo nyaka ne katiba bedi. Inyalo paro ka katiba obiro to gimiluongo ni provincial administration nonego loki mondo olu line sani ma katiba wacho. To gima gikwongo timo giweyo jok miluongo ni county commissioners. Kaito giweyo that provincial administration kaka en. Kaito gima gitimo mar ariyo en nego kidienje manonego bed ni ochung' kigin mondo rit katiba kendo rit ratiro mar ji. Gik machalo National Police Service Commission. Akia kata kinya kapinji sani ni chair mar commission en ng'ati ng'eyo. Kata any of the members of that commission. Ne ginego mago. Ginego gik machalo National Land Commission. Ginego ka giyiero jo mo oleng'ore gi serikal mondo oma kidienje go independence. Gibed ni koro gitimo gima executive dwaro. Kaito ginego gigo ma giduogo ginego nyaka parliament. Parliament nyocha gichak gilokore go ni parliament kao pesa. But kibenyo ni pesa maka parliament kao ni akanye. Jo parliament nyocha giwang kabisa. Lakini gigo nonego bed ni ochung' kigin mondo wabed gi gimiluongo ni checks and balances. Tiende ni gigi ng'iyore kigin. Koro nitie internal systems katiba ma miyo weche oversight timore maber. But katiba osedak kata challenges go osebedo lakini katiba osebedo gi teko. Example ma otimore nyocha mogik en wach rais wacho ni jok mane ohinyore kata onegi nyaka chul. Mano gima pok otimore e Kenya. Nikech kata jok mane ohinyore kinde Moi pok nochul kata kokalo through parliament kuma jogo moko kuom gi nodhi obede. Kata kokalo from the court system osechul ji achiel but pok notimore Kenya ka ni serikal wacho ni gima notimore rach jogi nyaka chulgi kendo nyaka chulgi e nambgi kuom rom margi. Apani mbaka nonwago kodi ka dweche matin mokalo. Wanya wacho ni katiba yes osebedo gi teko, osetemo dak but osetem thire but mano okosetimore. Koro anya wacho ni 70% katiba osebedo gi teko but tie gik ma pod timore kaka riembo ji gotieno ka koth chwe en school term nyithindo gidhi kanyo. Mago gik ma kata Supreme Court osedagi. Weche machalo CDF gini ma jood bura otamore omoke. Osiepno wachalo Kaluma gini omoke wach CDF ni nyaka gidhi go mbele. Giloko nyinge, gitemo kete katiba sani through amendment. Omiyo katiba osebedo gi teko yes but thire to setem thire but pod en katiba ma 2010 pod wan kode pod okonyo. Yeah. At least kwa ng'iyo kuma piny Kenya ne nitiere kapok okala katiba mar higa mar